Oimore kamora mora mea ituduri koda RAMOGI TV odhiambo machalo koda mae tok maloyo twak kod mine maloyo 50 nyaka ne RAMOGI TV chakre en kanyo ero nyasano kata chenro no ero mabende wadhialo godo higa chiel mar chenro mar mine wacho e kinde go mar RAMOGI TV bende dhialo higa achiel mar tiyo ne jopiny machiegni e weche manyien mag Oimore wadhi bedo koda twak mar mine wacho ka wang'iyo oteku mar tayo kambi ka bende obobedo koda Beryl Oyer mabende watwak godo e odhiambo makawuono weche mabende wamiyo pek odhiambo masani gin magi. Hatutaki inji iende kando, lakini pia hatutavumilia watu waanze udikteta. Udikteta ni kitu kibaya. Inji hii tumetoka mbali sana. Jatend Wiper Kalonzo Musyoka osiemo jatend piny William Ruto kokwere mondo owe tayo piny Kenya gagoko. RAMOGI TV olimo nyithindo ma Kisumu Children's Remand Center kapod gidhi nyime dhialo nyasi mar rwako higa achiel nyaka nochak tiyo. Yamono yoro gidinde jekutorane karuodhi. Jokenya pamotera Raila ni eker piny. Wusidimbri ni kokorach kawendo. Wakelo ni siganda Jeki Kodhiamo ma enja Sigweya ma pod omako go Sigweya kaluo. Machiegni iluongani Jailieta jaloko marwa Wini Adoyo parni iluwo kokale Facebook page marwa RAMOGI TV ka bende ote magi nyalo cholono kokale namba mar ote machuok ma en 23600. Jatend piny William Ruto ne ochunge tich commissioners ang'wen mag IBC mabende nokwedo duoko mag yiero mar tend piny kendo chugo aput mar nono timbegi e kinde yiero. Thuolo machuok bang' aput no chamo muma Justice Nyang'aya mano achiel kuom commissioners go nogwetao. Penjo en ni poni Cherera kod kweth mare ogwetao ang'o madhi timore to bende ginyalo tamore chopo e nyim aput no. Chris Owino kolono wechegi. Bang' joyal buche abiriyo mag doho mamalo mogik puodho yiero ma jatend piny Dr. William Ruto ne oken gima opandore ni Juliana Cherera kod kweth mare ne dhi yudo pek e tiyo bwo tend Ruto kaluwore kod chung' margi mar kwedo duoko mag yiero ma tend piny. Jatend piny bende ne ok opando ichwang' mare kod chung' mar Cherera 4 e kinde mane osungo jakom IBC Wafula Chebukati e twak mare bang' kao telo. Ruto ne osungo Chebukati kaka achiel kuom thuondi ma pacho kae kuom chung' motegno e luwo chike mag yiero ma onge dewo wang'. It is appropriate to single out for special mention the chair of the IEBC, Wafula Chebukati, for standing firm, resisting bribery, resisting intimidation, and resisting blackmail, and doing the right thing. Jo od bura mag Kenya Kwanza bende ne odhi nyime kod goyo debe mag golo Juliana Cherera, Justice Nyang'aya, Irene Masit kod Francis Wanderi e apisi mag IEBC. Ne en gima oyangore ni Cherera kod kweth mare ne tiyo mana e seche mambalang' e laru mar Anniversary Towers. Kata yo ma jo od bura ne opuodho go ripot mar jelak mapiyo kaachiel gi rikni mar jatend piny e gwelo aput mar nono gi bende ne en ranyisi makende ni yie margi ne osego. Kata kamano, thuolo machuok bang' aput motelne kod jayal buche Agrim Chelule chamo muma, Justice Nyang'aya ne ogwetao. Okil Kamalo Kawilis Otieno lero ni okang' makamano nyiso ni Justice Nyang'aya koro ok dhi chopo e nyim aput makamano bang' gwetao. Tribunal nyama na ng'iyo conduct mar ng'ama pod en jatich mar IBC. Ng'ama osewuok ok ginyal bedo gi teko kuome. Kata kane rango ndalo mane Nancy Baraza ogwetao kaka jalup jang'ad bura maduong'. Noselos tribunal mane dhi ng'iyo wachne. To kaka no gwetao to koro wachno ok nyal winje. Nikech koro tribunal nyama na rango wach mar ng'ama en jatich e apisa mane gi tekono. Okil Kamalo Kawilis Otieno bende leronwa ka Juliana Cherera, Irene Masit kod Francis Wanderi nigi ratiro mar tamore chopo e nyim aput makamano. Tribunal nyama na luongi mondo ibi e mbelene. To kotamore kitamori inyalo yie ni dhi kata itamori nokidhi. To sama tribunal winjo wachni ni tribunal nigi teko manyalo issue
luongi gi thuon mondo idhi mbele ne. To kitamri dhi to nyaka da bedo ni en chal koro dagi weche mag chik minyalo donjni kuom contempt. Kaluwore gi midhiero mosebedo ka kwako IEBC e tok yiero ka yiero, Willis Otieno wacho ni yath en mana miyo duond buche ma pacho kae thuolo mar gwelo commissioners mag IEBC. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Ogai mar ODM Raila Odinga owacho ni tend William Ruto duoko piny Kenya e higni mane giweyo chien mano mag tayo piny Kenya gagoko. Mano paro mosir kod jatend duond buch Wiper Democratic Movement Kalonzo Musyoka kosiemo Ruto ni ok gibi yie mondo dhi nyime gi telo makamano. Raila owacho ni giseluongo romo maduong' mar paro ne sirkand Kenya Kwanza ni piny Kenya ok ta kamano. Gimedo ni okang' moreto mar wito oko ya apis commissioners ang'wen mag IEBC kod winyo chike yiero mondo odewgi ok bikaw mayot. Omedo ni nyaka koro nywak lwedo ji duto e sami biro yier commissioners mag IEBC moting'o jakom mare mabende tiyo ne jo Kenya ma ok mana ng'ato achiel. Sasa mimi nasema historia inarudia tena. Mwaka 60 na kitu walileta sheria kama haya. Moja ya kubadilisha sheria ya kusema kwamba mahakama iko chini ya rais. Pili walibadilisha ya kusema kwamba hakuna chama kingine, chama hili moja pekee yake. Hizo zote zilipitishwa siku moja. Kwa hiyo tumesema hapana. Kenya mpaka iwe nchi ya kidemokrasia. Ndio sababu tumesema tarehe 7 Jumanne Alhamisi ijayo tutakwenda kule uwanja ya Kamkunji. Na tuwalika Wakenya wote wafike pale. Tushauriane. Tulize Kenya naelekea wapi? Je, ni haki kwa wale wa wanne watolewe? Naona hii kazi ya makamishna hii inaweza kuleta shida. Lakini tufanye vile tufanya one time IPPG. Watu wasiwe wakati huu wa Kenya wana shida ya njaa. Si ni kweli? Mvua ndio hii, padris papasta kwa hapa, ombeeni Mungu azindishie watu mvua. Bei ya chakula iko juu. Hawa bottom up speaker walisema wapatiwe 1 year. Watateremsha bei ya unga. Hii mambo inahitaji zote tukiwa pamoja, sio mtu mmoja, na sisi tuko tayari kama wana Wiper kushikanisha nchi. Hii ndio kazi yetu. Hatutaki nchi iende kando, lakini pia hatutavumilia watu waanze udikteta. Udikteta ni kitu kibaya. Nchi hii tumetoka mbali sana. Lazima kila mtu ajue anamhitaji kila mtu. Minodo gai mar Azimio Aida Odinga hoyo chunjo hera mag Azimio kuom gino mowacho ni onge lala manegi yudo e yiero mokalo. Bende owacho ni johera go nego jiw jotelo manegi yiero kendo tiyo kodgi kanyakla. Kanolose nyasi mar yango sikund sekondar manyiri ma ochake Dr. Aida Odinga Sanga, Mama Aida oseo moko kuom jotelo ma obedo tenge gi dongruok makaluo. Mama Aida singo siro somo makare no jopuonjre manyiri mabiro somo e skund sekondar ma bende odhialego gi jod bura ma Ugunja Opio Wandai. I know we are in a difficult time right now. Many people think that they have lost it. You have not lost anything. In our area here, with Orengo as the governor, Dr. Buru as the senator, Opio Wandai as a member of parliament, plus others. Omwende Wichedano as the MCA of the area. What else do you miss? What else do we miss? In an opinion, oko churi ni la trika kamoro ni home trika kamoro ni ipa ko kat mabedi kia ni iya nyuri gi jo adu ni modeko ngeni ni modeko ilondo ni modo miti. You don't need that. Ya waje lawyer wasunga uno no dikanye apenju sunga manju no dikanye moje moko di
Endenyo manadi machandoji. Kama od bura mamalo Moses Wetangula okwayo jatend migawo mar arita kwe Kithure Kindiki mondo med arita kinde mathoth ji chano dhialo nyasi mar Christmas. Wetangula ogolo kwayo makamano kinde mane owuok oko kampeni jating ndai maduond bura ma Ford Kenya David Wafula Wakolo e yiero madundo mar kom seneta ma Bungoma. Bende okwayo jotelo mondo land kwe kinde Christmas ka bende owacho ni kwetha mapingo piny owacho ni tiegi ratiro mar kwedo piny owacho e yo ma uwinjore. Tunataka kuona waziri wa ndani ndugu yetu Professor Kindiki step up security in all parts of the country so that people can go about their festivities without being molested and harassed by criminal gangs and thugs. We want to see Kenyans enjoy the celebrations. Even with these hard times, we know that in the name of God, Kenya will rebound again. Kenya's economy will rebound again, and there will be plenty within our borders for everybody. Piny owacho mamalo chiwo chiemo maromo gunde 1,120 mag ochele kod oganda ne oganda mantiere kod nok mar chiemo e gwenge mag Suna West County ma Migori. Chiemo ni igeno ni idhi mi kwan oganda maloyo 2,000 ma bende nochiwe gweng magod Kweru e nyasi manotele kod jatend migawo mar weche tudruok Eliud Owalo. Owalo kwayo oganda mawuok gwenge mag Nyanza tikanyakla gi piny owacho e yor kelo dongruok e gwenge go. Parono bende osir kod jaod bura ma Suba South Karoli Omondi kowacho ni kinde siasa oserumo kendo oganda Luo onego kaw weche dongruok mawuok kuom piny owacho. Jotelo mopogore opogore mawuok e gwenge mag Nyanza moting'o gavana machon ma Migori Okoth Obado kod jaod bura machon ma Nyatike Omondi Anyanga oseyo jatend kweth ma Azimio Raila Odinga kuom luongo ng'anyo juma manyien. Chairman Pares Odera President nyocho se wacho ni sach siasa nyocho se timango orumo. Sani en mar tiyo ni ang'oa ni jopiny. Kendo no wacho ni waburo tiyo ni jopiny kwa regi jotendu moyier koda ma ok otimango ma ok oyier. Emomiyo kata kineno kwa wawuotho gi jotelo manochung' manodonjo koda mane ok odonjo. Ok momiyo wane bwo sirikal mar Ruto karka gimane wawacho ni siasa mwadwa timo sani en siasa mar konyo jopiny. Siasa mar uchumi. Donge kwa biro koni to wang'iyo ni miur kacha ere kaka wanyalo keto masini mar rech. Walaro gik moko kombe 6 donge nwayuda beach achiel no bawa omiyo jogo manoyiere kombe mamoko gi sani en sa mitiyo ne jopiny. Tich mora mora ma japiny omi irite maber itine gigo ineni timo ne gik mabecho. O kamano mabiro mbele go Nyasaye bro yawo yo wan kama tek to Nyasaye bro miyo warieko mwane kaka wabro tobo ndalo mabiro. Ok wadwar dhi ng'anyo. Ing'anyo nade to nyithindi pok odhi skul. Ing'anyo nade tionge chiemo e ot. Ing'anyo nade tionge ndara. Ing'anyo nade to wan kumodhier ma Suna West ka kuma semi arid. Ing'anyo ne ng'a. Nitie jonyuol modiwo gi nyithindo dala, nyithindo gidwaro kuonde ma ginyalo dhi tiye. To sirkal mamalo emodong' gi mwandu modhuro kata nafas mag tich. Sirkal mamalo Jo Kenya medo golo paro wi lipot ma bende aput manono kit somo ma CBC nochwalo ne jatend piny William Ruto ka jomoko orwako lipodno ka koma moko to iseye. Jafumbo Beti Juma olimonwa kendo loso report machalo kodama. Jaod bura ma Ugunja Opio Wandai osiemo wang' 10 Kenya Kwanza kuom badruok gi weche mag kit somo manyien mar CBC. Odwaro ni ten piny oyang' maler chenro ma oketo mar neno ni jopuonjre mag grade 6 odhi e junior secondary makare kendo giyudo gigo duto madwarore e kinde ma gisomo ma ok gigeno kuom agut CDF e gero klese. You can't keep the country in abeyance perpetually.
on a matter as critical as a change in education curriculum. Tell us exactly what you want to do with this CBC. Stop prevaricating. Stop meandering. You just tell us clearly, if you want these class 7 people to be in primary schools, what are you doing to address the issue of infrastructure? And where is the money coming from? You saw me fighting vehemently in Parliament last few weeks about CDF. Money so CDF oh, come on. Hey. So over and above CDF, what other plans do you have, Mr. Ruto, to improve the infrastructure and facilities in our primary schools to be able to accommodate the junior secondary school students? Esechegori urok mar jopuonj kupet kokalo kuom jagoro maduong' Akelo Misori bende oseyaput maneno nosomo mar CBC kaluwore gi lipodgi mane gicholo ni jatend piny William Ruto. Misori owacho ni apudno oketho CBC kaka kit somo mar 844 bende ne okethi. Omedo ni junior secondary oriko dong mana e skunde primar ka owacho ni apudno ne poko hikore ne lokruok e weche somo, wach ma osir gi jokanyo mamoko e weche somo county ma Kisii. The Working Party deliberations and finally their summary, which was read yesterday, depicts that the Kenya was not ready to reform education. And we have done worse than how 844 was mutilated. Because we can't imagine that you are keeping Kenyan children longer in primary schools than any country in the region. So we are not a practice to be emulated. Subjecting grade 6 to a national exam and then tell them that that national exam has no consequence, it is really demoralizing to the students. So they could have maybe said it earlier before the exam was done so that it could be just a continuous assessment to gauge where they are. So my thinking or my suggestion is that even if they domicile it in primary schools, they should consider high school teachers to be the ones who will carry them through grade 7, 8 and 9. Kata kamano okang' maten piny Kenya okaw mar weyo junior secondary skunde primar orwaki gi jonyuol gi jopuonj ka giwacho ni jopuonjrego ne pod tindo kendo ok ginyal dak mabor gi jonyuol, mak mana ni achiedh nade ma gidhi yudo en mar jopuonj mabiro puonjo gi syllabus mar secondary. We welcome the idea, we are happy about it, and it's a big relief. The children, parents were really worried, where on earth will a child in grade 6 go to if he is taken to a junior secondary school away from the parent? That was really worrying the parents and the teachers. But now we feel relieved, and we want to most sincerely appreciate our government for that very quick decision and a timely one for that matter. The only challenge maybe I can see is that when we have junior secondary in primary schools, then there will be change in manpower. For example, maybe there will be a requirement, we have degree or diploma teachers who are trained for that. So my worry is that do we have such people for now to handle the junior secondary schools? Or the teachers who will be recruited, will they recruit P1 to handle the junior secondary? Paro gibiro e sama jopuonjre mag grade 6 hikore na chako higa manyien e klese manyien, kendo jonyuol kwayo ni mondo olos weche manyien modong kapok sikunde oyaw. Betty Juma, Ramogi TV. Ramogi TV pod dhi nyime kod dhialo higa chiel ka giduoko lwedo ne oganda kod joherage mabendo sebedo kodgi e wuoth kuom higa achiel duto. Nyasino mano bage boma ma Kisumu onyono odiechienge mar adek kuma Ramogi TV olimo od twech mar nyithindo kaka Millicent Adhiambo miyowa ler. Thieth maonge chudo odiochieng' mokwongo. Odiochieng' mar ariyo noluwe kod chiwo tiegruok makende ne jobodaboda kod tuke adhula e kind obila gi riwruok mar jobodaboda mar loso ng'iyo makare e kindgi. Odhiambo no nochopo sach goyo ne del erokamano e budho mar Ramogi Night kod jothumbe magihero kaka yor mor gi oganda kanyakla.
Odiochieng' mar adek kawuono, Ramogi TV komakore kod migepe mopogore opogore. Mane osirogi e nyasino, oduong'o dhod od twech mar nyithindo mong'ere kaka Kisumu Children's Remand Home. Mineja mar od twech kane twak kod Ramogi TV elo nyithindogo kod jopuonj nonyiso morgi kendo puoyo Ramogi TV kuom parogi e sechegi magidhi alo hikgi achiel. Timoni ber nwach ukonyo nyiso piny ngima shida ma nyithindo kale kendo mamiyo gibiro kae, to kendo ukonyo nyiso piny ngima ratiro ma nyithindo, to mondo ka gijiwo wamedo jiwo mae to dhano duto nyalo miyo nyithindo luor makare. Jokanyo mawuok e migepe mopogore opogore manoyuoro kanotelnegi kod jakanyo mar kambi mar Brookside Kenya bende ne otwak e yo machalo kamae. Puoch gi pak ne Ramogi TV kata gi RMS nikech nyithindo gi samoro konyruok gi nyalo amana kuom kembe machalo kaka Ramogi TV. Omiyo wan kaka Brookside wariwore kodu kendo wamedo siro ka wamedo encourage ni kata mna higa mabiro ku celebrate second anniversary maru uchako tim kata maduong' moloyo kamae. Kamano bende, jodito kod jofwambo mag Ramogi TV nokawo thuolono mar yango morgi mar bedo kanyakla kod od twech kendo jiwo nyithindogo e wi tiyo matek mar bero ngimagi makiny. Emomiyo wabiro kaendi mondo wanyisgi ni koro bedo ni giketho chik ok onyiso ni koro gin joma wete, joma ok nyal kony. Emomiyo koro Ramogi TV noparo ni kaka osechopo higa achiel ni mondo waduog ir jowa, nikech wawacho pile ni maendi jowagi emomiyo wachopo kama wachopeni. Emomiyo koro nyaka wabi wirgi wanyisgi ni ero kamano wachopo higa achiel nikech un. Wantiere kod chenro makende mar golo penj laktar e studio kendo wadhi wuotho kode e gwenge mopogore opogore. Kaka ne wachake Victoria Primary School ne en mana chako, to mana kaka Trevor wacho ne waneno ji mang'eny matamre gi nono. Mano chopo kendo odiechieng' machielo to ji noduogo kane gipani wantiere kod chenro mar ariyo, to kata kamano ne ok otimore. Koro kochopo Easter kata Pasaka to kendo wantiere kod chenro mar dhi e gwenge mamoko. Wabotere county ka county, wabotemo mondo wachope e gweng' ka gweng' nikech seche ma wawuok oko kaka Ramogi TV seche mwakelo ni lakteche kachiel kod nurses mondo migi yath tiende ni waketo ngimani mondo mi obed maber. Nyako Ramogi Ajuang wasebedo e wuoth ni kanyakla nyaka sani to kendo pod wasudo nyasi kod chenro mane Ramogi TV ochano mar dhialo higa achiel kaka yo duoko lwedo ne oganda kod joheragi kuom sir ma gisebedo ka giyudo pod dhi nyime. Odiochieng' makiny nyasi ne rum kod alam makende e kanisa mar Power of Jesus around the world ka waloro godo chenro ni mana kaka jodongwa machon nogoyo ngero ni gima nigi chakruok nyaka bed kod gikone. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Najua kuwa mnaweza do more na direct line. Sasa mnaweza mkakava mali na bizenu zote kutokana na risks tofauti tofauti. So unaweza cover hardware yangu yote hadi stoko iko nje in case ya wezi. Na botiki yangu kuchomeka. Hiyo yote no maachia direct line. Na pale kwa site naweza kawa construction yangu, mashini, mafundi na shule yangu, wanafunzi, wafanyikazi. Basi na in case mimi nipate ajali rahisi no maachia direct line. Omera, what about my palatial residence? Nama achia direct line. Do more na direct line. Visit your nearest branch, agent, broker or bank assurance partner today or SMS Bima to 23454. Direct line. Every day is sure. Do more. My name is Tony Mungai Hutia Nyoto. I do a lot of this counseling, mentorship for boys and girls, where we are now doing the divorce care ministry for both men and women. I was not getting married to get divorced. It was marriage and that's it, till death. We most of the time throw the burden of divorce to women. We forget that part that the man is the head of the home. A relationship is two-way, and that's why the Bible talks about two people can never work together unless they agree. I've been dating a different person than the one I meet in the house.
To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Jamni kata chiaye mosebedo maduong' nyalo bedo motegno makata ka njofnigi omake tok time gimoro. Kata kamano, moko kuom kit njofnigi nyalo duoko piny yuto mabiro kata ma ikelo kuom chiaye ahinya ka chiaye ochako bedo kod paro mar achiedh nade. Have doodles taken over your home? Hey, I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodles strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on doodles. Get Bolt insecticide today. Gata sim, tupo side. Piga lukukula wa achabi. Wa achabi. Okunyal bedu maber moloyo ka. Unanipa vigezo na sababu ya kukupenda tu. E chenro maliet kendo mamit mar ngolo e piny luo duto. Watmana di mamiyo aparo nyabama nindo teko tiendo. Tudri kodwa mondo iwinj thum maliet. Chekifala mekam na mezubana na chekia kisubari mambaru mekam meja. Miel manyasani kod neno jothumbe mihero. Riuri kod jota chenro Lind Ramogi kod DJ Kolo e thum Dagmor. Geso ka ngeso sabichu tieno. Mana e Ramogi TV. Viusasa presents hot, new and entertaining shows. From the land of Abagusi, we bring you Egeticha. A sizzling new drama full of twists and turns of a family in constant conflict. I will come back with 411. And from the creators of Makarao, it's laughter galore. Exclusive, fresh and exciting content. Only on Viusasa. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Machegni kendo kagisani wantiere e chenro mar mine wacho tayo kambi mora dwaro lony maka kod kacha ne jotende kanyakla kod jotije mag kambino. Bedo jatelo e kambi maduong' bende en gima biro gi tich matek. Kawuone mine wacho wato kod Beryl Oyer ma en jatend kambi mano mar BOP Innovation Center ma bende ng'iyo tiyo gi lony manyasani e tijene. Wato ke wi oteku mano mar tayo kambi. Oimore kendo machiegni. Erokamano ahinya kuom bedo koda e odiechienga ma kawuono. Thoth ji biro penjo ni to okang' mane ma bende ibedogo. Kata kapok wadhi e mano, agombo ni mondo ami mana introduction matin. Dahe mondo ikungi ulri ne joneno ni to Beryl en ng'a onyakanyo timang'o. Erokamano. Nyinga Beryl Oyer, anyasa kwa bondo, kumilongo ni Wagusu. To an nyathi marang'wen mar jaduong' Bono Oyer gi mama Monica Oyer. Kang'iyo kuma wuoke gi sombe na ma kuma chopo gi tich matiyo sani, nachako gi dhi e primary school milongo ni Buka. Kanyo tadhi Moi Girls Eldoret, kanyo kuma timo secondary mara. Alafu kanyo tadhi e mbalariany Nairobi, tasomo gima wasungu longo ni anthropology.
Anthropology tiende ni usomo kitgi gi timbegi, to kusomo mano to konyo e piny kata konyo ni kidwa kelo dongruok kata kidwa konyo ji to nyaka ikwong ing'e to jogi ere kaka gin, ang'o ma gitimo, ang'o ma giyie, ang'o kaka gidak kokoro kikelo dongruok negi ing'e kaka idonjo e igi. Koro mane gima setimo e higni 13 kaka janonro, tasetiyo gi kampuni miluongo ni Kemri, to ka Kemri adonjo tiyo gi kampuni miluongo ni BOP Innovation Center. Magi jomoa Netherlands, to naromo kodgi e yorega mag tich nikech gibe ne gidwaro janonro ma nyalo konyogi kelo joma nie ohala matindo tindo rwako gi ei nonro mondo koro gikonygi. To ne gimanyo kaka ginyalo yawo badgi Kenya kae ka giwuok Netherlands. Kaka nadonjo tachako tiyo kodgi. Koro e tiyo kanyo kata e wuodhi mondo koro ichopi mibedi ng'eni sani in jatelo maduong' e kambino. Ne chalo nade? En gima ne gimanyi tibedo jatelo koso? Nokobedo mayot nikech karomo kodgi e yorega mag tich to gibe kaka wachono ne gimanyo kaka giyawo kambi Kenya kae. Koro nakawo chir nikech ne gipenja ni waneno kaka tije mitimo, to be wadwa timo tijewa, to wadwa ng'ama nyalo konyowa yawo kampun Kenya kae. Ma gima iparo ni inyalo timo. Koro mokwongo nabedo moluor nikech pod naneno ni atino kanyal bedo ng'ama nyalo. Ninja igni adi? Na igni 31 sano. Koro naneno ni mae gima aneno ka ohinga nikech ing'eni yawo kambi to gitayo kambi nigi gik mang'eny e iye. Nitie ji mitiyogo, nitie mwandu mirito mar kampun, nitie partners mitiyogo mirito be. Koro en gik mang'eny, nitie jotendi ma be idwoko negi wach. Koro gin gik mang'eny ma onego bed ni in ng'ama omako gik mang'eny to i-report back mondo kampun obed gima tare maber. Lakini nakawo chir nikech naneno ni ka jogi openja ka nyalo timo gini, nitie kaka gineno tich matimo to gineno ni an gi nitie gima kelo maber, nitie kaka tiyo maber. Koro akawo chir to acho ni ma gima we mondo abe ateme ane ka en gima nyalo timo. To asetime higni 6, to higni 6 go asepuonjra gik mang'eny. Gik misomo e skul opogre sana gi gik ma kitiyo tine ne tich. Jo Kenya sani wacho ni kwa ground papo opogre gi skul. Koro mane kaka aseneno anyalo wacho ni janino kaka osedhi nitie puonjruok mang'eny. Asepuonjra nikech kidonjo e tich mokang' machalo kamano, nitie wuotho gi ji, itiyo gi ji. Aseneno ni tiyo gi ji oken onego iti gi ji ka itiyo gi ji maber, onego iti gi ji kiwinjo ji, onego iyie ni ji nyalo kweri. Koro ibedo gi yie ni idwa puonjri, to puonjruok oken mana ni ibet tiwinjo ji. E puonjruok kanyo nitie ni ng'ato nyalo kweri, e puonjruok kanyo nitie ni inyalo kawo kata inyalo timo gima pok nitimoga. Koro ere kaka ipuonjri mondo ing'e gino, koro itiyo to itiyo kanyo be ipuonjri gik mang'eny. Asomo kamoro ka ng'ato wacho ni thoth ji wacho ga ni sama ka in jatelo ni dhoda ni nono, inya biro samora mora, to no wacho ni okirit mondo ji obi iri, ber ka ibidi wuok idhi mondo iwuogi jogi mitiyo godo. Mano chalo nade weche mag telo? Mana adier nikech abe telo ma asebedo katiyogo en telo mar ranyisi to giketo ji thuolo. Iketo ji thuolo to imiyo ji, an thuolo gi ji ni ng'ato nyalo biro ira, to abe an thuolo gi ji ni anyalo dirgi, to atayo gi, to wazungu wacho ni gimiluongo ni inspiration. Ni kitiyo gi ji to you keep inspiring them. Koro mane ijiwogi. Koro mane gima sebedo ka atiyo gi joma tiyogo. Iwinjo gi, in thuolo kodgi, idhi irgi to ijiwogi mondo ibed gi team ma iluongo ni high performance. Ji matiyo to gitiyo ka gin gi purpose e ngimagi. Thothne kata ka nitie kinde moko ma bende ji nokawo ni telo en ni an kaka jatelo nyisi to mane en tiwacho ni nitiere kinde moko ma gibe gikweri giwacho ni ok kamano, mae kuma wachomo. Mano nikawe nade? Mano otek nikech samoro ing'eyo ni kin jatelo onego iyaw, kaka niwacho ni onego iyaw dhot to irwako ji. To kirwako ji onego iwinj gima ji wacho be. To ji nyalo kweri nikech
okochuno ni kin jatelo to gimoro amora miwacho e adiera donge nikech jomitiyogo gibe gin jomo dhi skul gibe gin joma gise tiyo kuonde moko koro gibe gin gi lony exactly koro okinyal wacho ni kaka inyisogi e kaka onego gitim koro iwene gi thuolo mondo gibe gitim kaka ginyalo to kaka ging'eyo ber mane mano kelo ne kambi kata ne telo mari? Mano ber nikech koro ji ong'eyo ni gitiyo e kambi ma gibe ginyalo contribute ne gima kambi dwaro gero objectives ma kambi dwaro koro ok ni gina kanyo ni kaka onyisgi kaka gitimo gitiyo nikech giwinjo ni gi contribute e kambi no koro ineno ka ntie winjruok to koko bedok ingeni kar tich koko nyalo bedo mang'eny nikech kibedo ni in ki tayo ji to kaka iwache kaka gitimo tiwinjo ka ntie ji ng'un jok mor koro kiyawo ne ji yo mondo ji be wacho kaka giparo ni inyalo tim tineno ka koko dok piny to kata tich ji jiwre to ji tiyo ka gimor an mano kaka seneno. Beryl, e higni matin mosekalo nyaka COVID-19 ne donji kembo sekale lokruoge mopogore utingo kanyo nitie jomoko ma bende wito tijegi kata ing'ado sara lokruok makamagi ok ochuno ni gibed mawacho go lakini sama koro ibedo katikelo lokruok matek madwa chal gi mago ere kaka iiko jotijeni? Hawi maber kaka COVID-19 nobiro ok nwadhi e shida mani koro nonego wagol ji e tich gima nyalo wacho ni notimrenwa ni koro nwadwa neno kaka wanyalo loko ni ji nyalo tiyo e ot ni ne ot titiyo to okibi office to podi nyalo tiyo e ot to podi bedo productive okay koro mano emane nadwa neno ka nigi pek matin nikech ing'eni ka ng'ato tiyo mabor gi office to okirang gi machiegni nikeni boti adier no neno ka jomoko yaw Zoom to kete kanyi neno ni jailieta nitie to be onge en otimo tijene mamoko lakini koro kanyo gima nwatimo ni be nwatemo timo training matin ne joma watiyogo mondo gi understand kata ging'eni tiyo from dala kata tiyo from ot mano tiende enang'o to ere kaka inyalo tiyo to pod in productive kata kine ot to pod ineno ni in part of a team iwinjo koro ponje matindo go emano wajiwogo ji to samoro tiyo ot be okiyot nikech ot kanyo nyithindo nitie ok gidhi school COVID-19 osetimore donge koro koko be ng'eny koro en environment mane minyalo miyo ng'ato mondo owinj ni pod onyalo tiyo to i-support gi kata ikonyogi ni gik moko kendo matimre mang'eny ot kanyo pod onyalo tiyo to i-understand koro ing'eni iketo ji e ratil onego giti to you're supposed to onego i-support nikech koro idwa neno ere kaka ng'ani nyalo tiyo in a comfortable environment. Wach mar kete ratil no bende anya kele ne in kaka jatelo. Ngini samitayo kambi makamano ero to tije mitimo go ng'eny engimani mamoko kuonde mamoko ere kaka ibendi keto ratil mondo kamoro kik hinyre to moro yudo ber. Otek nikech ing'eni tich be dwaro time mar ng'ato mang'eny to kaka iwacho nitie gik moko mapod dhi mbele gi ngimani nitie nyithindo nitie familia koro itema keto ratil ni waluongo ni msungu wacho ni work life balance ni kata kidhie tich to samoro ikawo time off iwacho ni koro adwa bet gi nyithindo seche machal kama mondo koro sano okawuotho kadhi nikech an tija be awuok oko mang'eny koro iwacho ni kasewuok oko dweche 3 mokalogi koro dweche 2 mabiro adwa duoko mano piny mondo abed gi nyithindo machiegni koro inena kaka inyalo kete ratil nikech kokitimo kamano to kiduogo to iyudo kata ni gik moko mang'eny ngimani bok dhi maber kaka ni dwaro. Nde jomoko mabe wacho ni sama koro ene off kata intiere gi familia ne nyaka wang' olidh matin ong'iyane to ang'o matimore office dibed ni gimoro baya dibed ni gimoro timore marach ibe inte gi gik makamago koso kiweyo kine yweyo tine yweyo tich be tich samoro tek nikech ka in jatelo to nitie gik ma samoro tek ni mondo iwe ni ng'ato mondo tim
But one gima watemo timo eni wachni delegation ni nitie tije moko ma ng'ato nyalo mako sami yonge kata jotelo ma aduoko negi report gibe nitie kuma ginyalo mako matie ni kata an kata joma watiyogo kodhi off to kendo okiluong ng'ato ni owuoge off obiyo o address a few issues. Koro ne wan it is very important ni ka ng'ato dhi yweyo to oyweyo unless ni en gima very very urgent okonego bedni nikech a leadership style lo kata kitayo ji kata kiginene kitiyo gi ji to en teach ma dwaro a lot of attention gi a lot of intelligence onego imiji time mondo gi kaw time off ko kitimo kamano tichako winjo ni ji chako yudo tinde wawinjo gik mang'eny around mental issues ni ji yudo mental breakdown nikech koro ebe oko pang maisha ne kaka onego pangi nikech a lot of nguvu ne mang'eny dhi e tich okonego bedo kamano. Erokamano Beryl, ka watieko dwanisa ni kaka ng'ama miyo ma bende nitiere e telo ang'o ma bende sipuonjri e higni go ma bende nyalo jiwo go mine mamoko? Asepuonjra abo wacho gik moko ariyo ma ananino ni asepuonjra to ber. Achiel winjo mana wacho ni kaka mine onego wayie wawinjo to wapuonjre to wamiyo ji thuolo kar tich kuma wantie nikech kaka nawacho ni bedo ng'ama miyo e telo okiot ji ng'iyi to ji paro gik mang'eny ni be mama ni oyomyom koso nyalo tiyo adier. Koro jiwruok no kawo chir en gima dwarore. To mar ariyo mine okonego nikech samoro ji dwaro ni ng'ama miyo telo ka ng'ama dichuo. Ing'eni chuo gitelo gi command gi thuon to ng'ama miyo en telo ne en mar ng'uono. Koro kin ng'ama miyo titelo gi ng'uono to ji paro ni to ma be telo ma okodhi nyalo. Koro ineno ni samoro mine dwa telo ka chuo. Koro mano okonego adonje e shida no ni wadwa telo ka chuo. Watela gi ng'uono nikech ng'uono no be nigi advantages ge mang'eny kaka konyo ji to kaka gero kampuni. Erokamano. Mano kanyero Beryl Oyer mano jatatije e kambi ma BOP Innovation Center kawaloso e weche mag telo oteku mano mar tayo kambi en mabende wabedo kode odhiambo makawuono e chenro mar mine wacho ageno ni ya koda achiel ariyo moko mabende dhi konyi e tiji kata e ngima mari. Mana kaka kinde mane wachako chindo wacho ni Ramogi TV dhialo higa achiel nyaka ne ochak tiyo kata nyaka nochaka lendo ni kamano bende chenro mara mine wacho bende orwako higa achiel kawuono wasetwa kod mine mopogore e sekta obed weche mag telo mag dongruok mag siasa e kind mamoko modhuro bende odhiambo makawuono wadhialo higa achiel nyaka ne wachaka twa kod mine e weche mag dongruok mabende wageno ni mae pod biro dhi nyime e higa mabiro kod higni bora. Erokamano maduong' kuom sirowa e okang' mabende wachoponi. Wago erokamano maduong' med mana bedo kodwa ka bende kawuono bende wang' wago erokamano ne mano magawa mar Panari kuom dhialowa kod kek mabende ineno e tipo mari. Wago erokamano maduong' kuom bedo kodwa e higa achiel duto te. Qatar, Piny Kingi, Sheikh Tamim Hamad Al Thani. Timbe 32 rakore ka wengegi giketo e okombe adhula mar nyadhi e piny mangima. World Cup. Obiro bedo tim mar Brazil, France, kose achiel kuom pinje Afrika en mabiro kelo okombe no kuom thuolo mokwongo.
adhula ogoyo tach. Kete mana e Kuku World Cup wuok tich nyaka tich abich saa 7:30 odiechieng' e Ramogi TV, Citizen Digital to kod View Sasa. I'm a nursing student at KMTC Kitale. I've always desired to take care of the sick and such kind of a thing. So I think it was inborn. What Robayo was doing is a form of a healing process. This is the kind of attitude that we would like to see even for those who have already completed training. Dancing is also very much inborn. The inspiration is just natural. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Karanga photo! Machiegni nyakwara Mogia Juang e chenro mar ngoma owake. Wuok tich, wakelo ni ngolo manyien. Tichario, Ras, Reggae owake. Tich adek, en odiechieng' mar twak gi jothumbe. Tich ang'wen, kama nene, wateri e golo machon. Tich abich, Sukus owake. Kete manaka kod Papa Vic, ngoma owake, wuok tich nyaka tich abich, saa 10:15 odhiambo nyaka saa 12. View Sasa presents hot, new and entertaining shows. From the land of Abagusi, we bring you Egeticha. A sizzling new drama full of twists and turns of a family in constant conflict. I will come back with 411. And from the creators of Makarao, it's laughter galore. Exclusive, fresh and exciting content. Only on View Sasa. Machiegni kendo wadhi nyime gi weche manyien. Jopur maromo 500 mathoth gi gin jogo modak kod ng'ol e kaunti ma Migori idhi jole pur mar bel bang' kaunti no chopo e winjruok kod riwruok mar Global Labour Program. Chenro ni mar pur mar bel idhi tim e sub county ma Nyatike, Kuria East kanyakla kod Kuria West. Mar chiemo en midhiero, bende koro pod okwako gwenge mopogore opogore e kaunti ma Migori. Moko kuom oganda e kaunti ni ma Migori ma osebedo kod nok mar chiemo kod osedo chiemo ka wuok kuom piny owacho malo, ka bende moko kuom oganda ma pok oyudo pod kwayo kony. E ng'wech mar kedo kod nok mar chiemo e kaunti ni ma Migori, piny owacho mar kaunti ma Migori ka osir riwruogno mar Global Labour Program ochako chenro mar pur mar bel e kaunti ni. The areas of commencement is Nyatike sub-county, Kuria East and Kuria West, and we are also negotiating actively, and we'll extend this opportunity to Rongo, Uriri and Awendo sub-counties. Aspect that we're also going to be looking at is also the issue of food security and ensuring that persons with disability have food on the table. E bwo chenro ni mar pur mar bel, jopur maromo 500 mathothgi gin mago modak kod ng'ol kod idhi jol e yore mag pur mar bel e kaunti ni. Mashirika yamejitokeza, yamekuja. At least saa hii niko na hekari 3 ambazo ziko tayari, nimeziandaa kwa ajili ya upanzi. Wai jiwo ojende nikech gine namba maduong' ma yuago weche mag tich. Gavana ma Migori Chilo yako mane oketo koke e winjruok kod riwruogni ma ong'ere kaka Global Labour Program ne owach ni piny owacho mar kaunti ma Migori koro ikore mar ting'o malo wechego mag pur. We'll work within those partnerships to ensure
that our people earn more, to ensure that our people get involved in legitimate activities that give them more money. We are hoping that within the 4 years that we support this particular project, that we are going to be uplifting the lives of persons with disability on the aspect of their own food security. Ochilo ne owacho ni entie kod geno ni chenro mag pur mopogore opogore magisechako dhi miyo kaunti ma Migori bedo kod chiemo ma oromo. In addition to the dwindling number of cash crops we have in Migori County, we now have an additional cash crop that is very promising because it has a guaranteed market. Jopur mag bele kaunti ni ma Migori mabende konte chenro mar purni ne owanegi mor kod chenro machal kod mae. Kata kamano ywakgi en chiro. Wakulima tulikuwa tunalima hii mtama, hatukuwa na mahali pa kuuza sehemu ya soko. Muda wenye tulikuwa tulima zamani ulikuwa hauna bei. Tulikuwa tunauza gorogoro shilingi 40. Wakelo products mawase manyo chiro chuo. Kaka bel mwatimo sani ka gin gik mosechiek to terogi Kenya breweries. Bel en achiel kuom kotho bende nyaka sani piny owacho mar kaunti ma Migori koro osekete nyime mar kedo kod nok mar chiemo. Kata kamano jogo bende nyaka sani koro puro bel to koro ywak ni chiro kosebedo makare. Kadwaro margi en olos chiro. George Juma, Ramogi TV, Migori. Sigweya en achiel kuom kido kod tim oganda Luo. Sigweya pod humbe lach e kind oganda Luo kendo itiyo kode e nyasi mopogore opogore, mago mag lit to kata nyasi mag mor. Ajiki kod yamo en achiel kuom thuondi Luo ma pod omako motegno tema mar gweyo. Ramogi TV oyudo thuolo mar loso gajiki kendo omiyowa sigande. Jotham Ajiki Undu, mungere kaka Jiki Kodhiamo. Tipo, magenga jo, unombiri, magenga jo, unim. Jal mungere kod sigweya mare maliu, manyadi mang'eny weyo ka oganda buonje, to moko bende mbore ywa kalure kod kit kaka sigweya mare chwoyo chunyi. Itoni raranda, otoja juo, haira ringi ng'iyo bati, topondo. E gweng' ma ober Kawango, e kaunti ma Kisumu, e higa mar 1956 e kar nyuol mare. To ngimane mapile chalo nade? E dala ne Ajiki chiwo chenge kod opea ne gwende kapok ochako tije mag pacho. Okawo dunga mare kod ogute mar othith e kendo ogonyo jambe mar tero gi lum. Kapok odeko, mesa oiki kendo familia obedo. Miluma nega ka wang'a rango birika ma umi otwenyore. To kombe mokete manario to wanzano tandawuo. Wachich ni math nitie. Ajura uda cholo keugo ukora bondo dhi konyosi. Kodhiamo chako miyo wasigande kaka ne ochako sigweya. Kawang bilwenyi bedo maliet makoro chuo ineno ka koro koteriembo maya wedhi ma ya yo chuo unyang'ane to ya wiriembo kut chuo ineno ka moko ringo king'iyo bathi ing'iyo koni to en mora ingo ni ma owud ng'a kodogi kadier ng'egi moko pimo yamo ni joka lich manade eto betiwa na nyalgi tineno ka joluoro ngoche ineno ka koro wuotho gi kadier ng'egi koro gidok chien koro giswekore gidok chien jomoko be dhiro gino mera udhi kure ngoroni nikech ing'eni ka tong' omaki kacha to ka ok wud meru mahie tineno ka ringo en bende nikech luoro make. Jokremo ga jongo penja Ajiki Kodhiamo ni to ginang'o gini momiyo no mi sigweya pek. Sigweya en sirimo makata ka ji dhi e lweny to en gima lich ahinya ma nyaka bedie, nyaka iyud ng'ama iyudo ka ben ywak tiende ya wi chwako wigi ni lweny ne oko kane chon to bul ywak iyo ka bul ywak ya wuok ema ne thuondi iyudo ka thuondi kata mitamo ni kik dhi yote iyudo ka jagero suka iro yombo mach gini diro matong'ie tok ohinga kore kowuondo no luora ngacho kara osediro tong'gi ka tok ohinga kocha eko dhi okawo tong' gi kuot oringo dhi. Ajiki miyo wasigweya ne mokwongo
mopako gora Ilodinga kako gai kendo thuon. Yawa molo yoro gidinde je kutorane karuodhi. Yo Kenya pamotera ilani eker piny. Wuothi dimbri ni kokorach kawendo. Amolo emo puodhi to kokorach kawendo dala. Kokorach kawendo. Mano sigwecha amolo Uruganda. Amolo nyoma kokwach giwe. Motuo e ti. No yud thuon kanye marom kode. Amolo Uruganda, amolo chuma liet. Amolo bilo luaura kigeng. Ajiki leronwa ni seche moko gin mana juogi ema yudho ng'ato komiyo waranyisi mar tho mane en ja od bura magem jakoyo midiwo. Latanigo machiemo thopondo. Jakoyo tano miyoko thomo. Pinyo siko toksikie. E sama ng'ato gweyo to kiro rengo e yamo. Ma nyiso ranyisi mane? Koro mar duong'. Ene mineno kata ka ker mar piny kokwadhe kane donji yudo uhuru. Nyata jo kwadho rengo. Dhi kama nitie weche mag luo tim mar jo Afrika kaka culture. Ajiki jawni kendo pakore sama jogweng' bende ochopo neno. Aira una chodo kego ukora mondo dhi konyisa kona the hele mani yako. Mai ukore. Mani ukore tup to goyo. Ajike kodhiamo koro miyo wasigwe mokadek mag sirimo manyalo golo sigunyu kuom ng'ato. Uwe ya okung'eyo. No yud thuon kanye. Kata higni mabiro giere thuon. Uwoga ne mondo opiare oko. Ane ka jo Kenya bedi ng'eye kata dichiel. Okoni juogi make ka osiepe ne onindo. Kendo seche moko ndiko kata dier otieno. Ok anyal ndiko sigweya ka bet piny godiechieng' kama. Anyalo ndiko sigweya gotieno. Anyalo ndiko sigweya kar so 9 kama koro juogi nitie. Kwara Magenga Kogada ne en jakuot. Familia mare to nena jiki nade. Kod yamo. Nen wuoyi maki mbele. Omiyo kata kunene kamano. Wang'e dala kaka wuod kuot. Oseketowa waduto kawan tiende kendo waluonge na ogai mar. Koro wanto ne wachake nyathi oyieyo. No jaluor, no winjo wach. Biro na omiyo no gero simba. Kendo ne lich ahinya kigero simba. Kendo ema nokuongo keto law kuoma. No pando law no kakoro nose kendo nyako nyaugenya. Omiya law no kisiri kane jikia. Makawuone kawacho wachno. Ajiki bende jatele kanisa kendo kawuono to lime kod wes giwer par mare. Oganda luo kao nyadhi kod chiaka lure kod gik makelo sirimo kuomgi. Omiyo ka kuot ywak to akao dunga, bidhi, le kata tong' mar ikruok ne wasigu. To ka in ngoro kanyakwar guoko cha pesa, tidong' chien. Timpiyo, ng'ano leo kachuora. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jojua kali mayudore Kamase boma ma Kisumu kwano lala makore lach bang' mach muche diero tieno ma piny orugo kawuono kendo ketho mwandu makwan gi oheo $15,000,000. Kaluwore gi joneno mach notucho tieno kar saa 7 to kaluwore gi kit majno onge gimoro amora mane gireso. Moko kuom mwandu mowang'o ting'o nyamburko, mashinde, generators kind mamoko. Joket mwandu ma Kamas kaachiel gi johalago koro kwayo tend county ma Kisumu mondo resgi kaluwore ni thothgi olalo tijegi kendo moko kuomgi bende nigi gope e bengi. Nondo pod dhi nyime mar yango gima nokelo mach makar mano. Kochakra ram saa 7 mar otieno, mach nowang'o area kama wantie. Owang'o kama duong' kendo ketho mwandu johala mang'eny kabisa. Joket mwandu ma Jua Kali mang'eny kabisa odolal e mach mano timoreni. Mwandu molal ka en mwandu manyalo ingo $15,000,000 kata 20. En mwandu molal ka. Wan gi Jua Kali kae mageni jonyuol matiyo matek mondo gipuonj nyithindo to mwandu wang' kae ma ok nyalre. Wanyalo mana gombo kwayo serikal kanyalo konyo jogwa moyudo tabu bilagi through disaster management mondo gikonywa mondo wabine kaka Jua Kali gi nyalo chako dok e tijegi magitimo kama pile pile. Koro wan gima wakwayo kony
ne jojua kali mondo ngima wa nyal dhi mbele. Wan gi nyithindo madhi yaw skul Januar, wan gi loans ma wakao to ok wanyal chulo loan nikech utewa gi owang'. But ne en gima lich. Koro wan wakwayo mana county government of Kisumu kanya konyowa nikech wan kaka jojua kali wan jo hand to mouth. Like kawuono onge gima nyithindwa dhi chamo nikech wan wabiro akwabiro koro kinyaoro nyathi pesa lote ot. Koro kawuono manyiso ni wan kaka jo Zambia group nyithindwa dhi nindo kech waonge ga account mwakane pesa kwabiro ka koro kan wauso koro akwanya chiemo. Koro akwayo kan ka kony moro nyawuoknwa sana county government of Kisumu ka ginya konyowa gi kony moro amora wadhi rwako.